gik matimore kaunti ma Kisii mana mapiyo paro kotenore kod jopiny ywak margi medruok mag nengo pek magi kale inyalo wacho nachako kodi Daktari Otieno Panya. Erokamano Cleophas. Jopiny ywak kendo kisewinjo kata na kineno from Homa Bay, Siaya, ji ywak magara dhi kuonde machielo de yudo ka ji ywak e issues gi. Koro an gima nyalo wacho ni sirkal onego winj ywak mag dhano iwinjo mondo mi giduok gigi piny. But most importantly gima adwa wacho kan jopiny bende nyaka koro ng'i ni gima timore ni gini oken Kenya ka kende. Issues mag kaka piny bech gik moko osedhi malo nochakore back then in 2007 kacha chanti gik mwaluongo ni emerging economies. Koro emerging economies gi like China, India, ineno Singapore, jogo yuto margi nodhi omedore. Koro ka yuto margi omedore, demand for products ma within the world market nodhi otimre nade. The demand for products odhi obedo malo. Gik matimore gi gik ohala gi duto te en ohala bedo manage gi factors mag demand and supply. Koro ntiere kaka those emerging economies and also wamedo nyaka South Africa bende. Kaito corona kobiro ochako timang'o ochako okelo other issues bende. Mwachako wamed nyaka gi war in Ukraine. So gima nyalo wacho ne jopiny ni wabed mos ka sirkal temo mondo mi olos yore kaka ginyalo loso gini. It is true ni ji to chandore, but onge yo mora ma gini inya tim go piyo. A number of things more advice sirkal mondo mi otim en mondo mi omed production. Neno effect mar inflation kata na medruok magik moko mwaneno sani gi de okwawinjo effect ne that much